Nyinga Milton Ochieng. Jodak mar Amula ywak ewi arita mosemedo rochore ma giwacho ni gidak gi luoro tok monj mane otim odiechieng' manyoro moweyo ka udi 5 owang' kendo giwacho ni giluor kata mana timo ohala. Steve Biko nitiere e alworano kendo koro watudore kode achiel kachiel e yor simu. Steve Biko, inyalo nyisowa ni chal ni nade e alwora mar Amula to moloyo bang' monj manyo otimore kama nyo wang'ie udi maromo 5. Biko. Erokamano ahinya Milton, abiro ni achiel kachiel kawuok e gweng' mar Amula mayudre Gem e kar chung' od bura ma Gem, mano kaunti ma Siaya, kama en gweng' mong'ere ahinya ahinya kod tim kata ohala no ero mar mula. Ka odiochieng' manyoro maeri e kama kalo nonro mane wasetimo ka wakawo nonro kowuok kuom jalup komanda mar obila mano ma sub county ma Gem Yala Charles Wafula noyango ni jopiny mane ni kod ich wang' nomonjo stesend obila ma Adundo ma Ramula kendo ne gin kod dwaro mar wang'o stesend obila no ero. Ka Milton, mano en kaluwore kod Charles Wafula kanowacho ni maeri nochuno obila mondo mi oti kod teko mathoth e golo jopiny go eko kanyo ero. Ka e kinde rakruok ma kamano ero, jopiny go eko nodino nyaka apaya no ero ma Ramula kochiko Luanda, kama eri en gweng' mayudre e tong' mar kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Vihiga. Ka e kinde no ero ema rakruok ma kamano noweyo ka jopiny 2 owito ngimagi kaluwore kod lisasi manowuok kuom obila. Koro nyaka gie sani odiochieng' ma kawuono Milton, nwageno ni apisas mag IPOA ma en duol marango tij obila ne dhi molo kaeri, kata kamano pok gichopo kaeri. Ka nyaka gie sani wach mar rakruok e kind jopiny kod obila pod dhi nyime, ka en tugo manyalo chalo mana tuk paka goyieyo, ka jopiny luongo po obila kuonde ma gichokore kendo obila biro itiyo gi iro malungo wang' kaachiel kod magina migoyo yamo mondo mi oke jopiny man kaeri. Koro nyaka gie sani Milton, ohala ochung' kaeri, ka kata mana onge chenro moro amora ma mar yuto madhi mbele kaeri. Jopiny ochung' achung'a, gin mana kicha. Koro nyaka gie sani pod wago tach kaeri mondo mi wang'e ni to ang' chal nade kaka odiochieng' medo dhi, ka nyaka jopiny mwaloso godo kaachiel kod jokedo ne ratich oganda okwedo okang' ma kamaeri. Ka e kinde no ero Milton, nwayudo kinde mar twak gi moko kuom jokedo ne ratich oganda moseyo duol makedo ne ratich oganda mano Kenya National Commission on Human Rights, magiwacho ni odok chien, ok odwa timo tije makare mar neno ni jopiny gi oyudo ratichgi. Ka bende giseyo jogo eko kata jotelo moyier e kaunti ma Siaya magiwacho ni oling' thi e kinde ma lweny ma kamaeri dhi nyime. Ka magi biro e kinde ma odiochieng' manyoro jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo nowuok oko mar kwedo tim ma kamae kokwayo jopiny mondo omany yore mayot mag kelo kwe e kindgi gi obila. Ka maeri en noriwo jopiny mawuok e kaunti ma Libamba ma Vihiga kaachiel kod jowetegi ma Siaya. Koro mano nyaka sani e kaka weche chalo e kar chung' od bura ma Gem mane gweng' mar Amula ka Milton. Bende kaluwore gi gino manyo otimore nyoro manyo ochiel ji mamoko gi magina, nitie jomoko mobila osemako ma koro itimo negi nonro. Erokamano ahinya Milton. Nyaka gi sani jopiny ywak ni kata mana jogo eko mane owito familia margi, jogo eko ma bende polis osemonjo mier ni ka gidhi mondo mi gidhi go lipot to ok migi thuolo mar go lipot. Koro nyaka gie sani pok gigo lipot kendo gikia ni to biro chopo nade, be gibiro yudo thuolo mondo mi giyud kata ratichgi gidhi gindik dhogi, nikech moko wacho kanyo ni gisedhi nyaka mondo mi gindik gigo lipot e tesend obila ma Yala, to kata kamano onge obila ma migi winjo makare. Ka nyaka gie sani nitiere obila ma kwan gi buora kabisa mosekwor kae Milton. Erokamano ahinya Steve Biko, med mana bedo wang'wa e alwora.